Ramogi odhiambo machielo majaber mawarwaki ni machiegni e yudo weche wa manyien mag Oimore. En ndalo mar ariyo ka odiochieng' mar ariyo higa 2022 tarik dwe mar 8 Ramogi kodong' mandalo auchiel kende to piny Kenya dhi yiero maduong' ma pacho ka. Wan gima thoth ahinya mwaiko ni Ramogi odhiambo ni omiyo wadwa ni bed kodwa chakruok nyaka giko mar weche wa manyien. Mokwongo weche manyien ma wamiyo pek. We have teams on the ground that have been working here for a long time. We are collecting intelligence in real time. That's why we were able to very quickly arrest 8 suspects in connection with the circulation of the leaflet. Obila umako ji aboro maitudo gi tim mar chwalo ote mag buogo jopiny ni tulo mag yiero nyalo moche gwenge mag ho mar Okak. Njia ya kuhakikisha baba ameshinda ni gani? Ni nini? Mutajitokeza kupiga kura jameni? Nyinyi hamwezi kujitokeza. Mutalala. Alafu kesho muanze kulalamika. Jatenda piny Kenya Uhuru Kenyatta odhi nyime gi jiwo gandaluo wuogoko karom gi mar siro Raila lwedo e yor luto ombulu. Electronic voter identification is what will be used during the voting day, and it involves the use of an individual's unique biometric and or alphanumeric details to identify them and determine whether they are registered so that they can be allowed to vote. Duol mar IEBC oyango ni osego chapa register mar jogombulu kendo idhi chak monogi e kuonde luto ombulu jumani. Machiegni nyakora Ramogi ne wasingo ni chakruok nyaka giko mar chenro mar yiero wabiro mi. Wanaber kodi nyakora Ramogi ka wakolo ni weche kaka gituch. Otieno maka wuono dong' mandalo auchiel to ganda jo Kenya dhi yiero maduong' ma pacho ka. Mane momiyo pod wan ka mar medo paro ni mago ma otenore kod ikruok mogik ma iketo gi jo siasa. Duol mar IEBC kod kaka in ja Kenya. To kwano chalo nade e weche mag yiero mawang'ni? Wuotho kodi achiel kachiel nyakora Ramogi nyaka e kwano motenre gi yiero ma higano mar 2022. Nyakora Ramogi wachako kwano marwa ka koro odichieng' ma kawuono wang'iyo weche motenre gi kwan duto mag jogo ombulu gi ng'injo mar kwano motenre gi jogo mabiro go ombulu tarik 9 mar dweni mar 8 mano tich ariyo mar juma manyien. Wawinjane kwan mag jogo Lydia. Kabende yiero ni bati waneno kanyo ka wantiere gi jogo mabende dhi luto ombulu maromo 122,102,532 ma ogin kwan mar jo Kenya moikore yo makare ma dhi go ombulu igane. Ka wang'iyo moko bende motenre kod ikruok ne yiero ni wayudo ni gwenge mag Kenya holo mar Okak kata Rift Valley nigi kwan mag jogo ombulu maromo 5,349 kaachiel kod 900 gi wiye. Kabende kanyo bati waneno kanyo kabende wantiere gi masawa mar Kenya kanyo bende nitiere jogo ombulu maromo 3,114,735 mago ganda mabende dhi go ombulu kanyo e masawa mar Kenya bati. Ka wang'iyo gwenge mamoko nyakora Ramogi wang'iyo gwenge mag North Eastern ji 629,261 nondikore kaka jogo ombulu. Kabende pinje ma oko kabende diaspora kanyo nitiere gi jogo ombulu 10,443 mabende nitie koratiro mar dhigo ombulu e yiero mabiro. Mabuse kata jogo manie ute mag twech 7,483 nondikore mar go ombulu e yiero ma higani. Kabende kwa medo nyisi gwenge ma Kenya nyakora Ramogi wang'iyo mago mabende kidhi nyandwat mar Kenya wayudo kanyo ka gin kanyo gi jogo ombulu 629,261. Nyakora Ramogi wang'iyo mago motenre kod jogo manondikore e bombe mopogore opogore. Ei bombe ma pacho ka ji maromo 4.7 nondikore mar go ombulu e yiero ma tarik 9 dwe mar 8 mar juma manyien. Kabende nyakora Ramogi kwan mar jogo mabende ondikore kaka jogo ombulu e gwenge kata gwenge wa mamoko pacho ka gin 17.4 but mano nyiso ni joma nie boma gitin molo jogo mantie gwenge. Piny makaluo kaka waluongo gi kaidhi dala kucha kwano ganda mondikore ni malo moingo joma nie bombe. Kata kamano Lydia chuo atamalo 50
9.8 nondikore kendo dhi yudo thuolo mar go kura tarik 9 dwe mar 8. Ka bende kata obedo ni pile pile bati thoth mine nyalo bedo ga mine thoro bedo mathoth moyo chuo, kata kamano kanyo ka mine atamalo 49.1 kende mano ema nondikore mar gombulu kendo odhi yudo ratiro mar dhi gombulu e yiero maigani. Lydia, ng'iyane kwan mag rowere e kind higni 18 gi higni 34 kwan margi 8.7 bende dhi yudo thuolo mar goyo kura. Ka bende wantiere kanyo gi higni moheo 35 mano oganda ma are 35 nyaka 100 gi wiye mano kanyo giramo 13.4. Nyiso ni kwan mag joma tindo bende ondikore mathoth ahinya e ndikruok mar goyo ombulu kochopo tarik 9 dwe mar 8 mano tich ariyo mar juma manyien nyakora Ramogi. Ka bende watemo bati mondo wanyise nyakora Ramogi kantiere wang'iyo gombulu mokalo mana 2017 ka bende wapime gi sane wang'iyo ni to medruok mane mobede ahinya to kaluwore gi kwan mar jogo ma bende ondikore kaka jogombulu bati. Ka wang'iyo ka nyakora Ramogi, medruok mag jogo ma ondikore e ikruok ne yiero mahigani mar jogombulu gin 2,509 kod ji 35 e bathgi mago kwan manyien mano kogo ombulu e yiero mag 2017 kata kamano gidhi yudo thuolo mar goyo ombulu e higani. Kabende nyakora Ramogi watemo ng'iyo kuondego ma bende josiasa koro medo temo hao, kuondego ma bende ideno ni battlefields, kuondego ma bende ineno ni ok en kanyo ma bende jochung'nie kod mbi. Gin kuonde machalo kaka Lamu kucho. Kata kamano kapok wang'iyo mano bati wang'iye thuond weche ma bende dhi ng'iye campaign mar 2022. Weche go ma bende jochung' osebedo kanyiso jo Kenya ka gisundo igo mondo mi gibi gonegi ombulu. Seche magi timore nyakora Ramogi, josiasa osebedo kawacho kaka gibiro jiwo chumi mar piny Kenya. Gibiro jiwo weche mag somo, thieth, kaachiel kod tieko weche mag mibadhi. Thuolo koro en mari kaka ja Kenya. Lydia, mondo ging'eni to bende josiasa gi ni kod nyalo mar timo magi. Pile giwacho ga kamano nyakora Ramogi kata kamano moko dhi ma ok otimo. Omiyo magi e thuond weche ma bende gimiyo peke campaigns magi e higani. Wasingo nyakora Ramogi ni mana chakruok. Wawuotho kodi achiel kachiel nyaka chopo di chieng' ma ibiro time yiero kata mana bang' timo yiero no mondo wami duoko motenore gi weche mag yiero mag 2022 ni nyakora Ramogi. Nyakora Ramogi oganda jo Kenya koro nyalo dhi kuonde luto ombulu magi kendo ng'iyo nying-gi motel ne yiero maduong' chieng' tich ariyo juma no manyien. Mabiro bang' duol matayo weche mag yiero kod kiewe pacho ka IBC mieno kata keto register mar jogo ombulu odiechieng' ma kawuono. Jafwambo Chris Owino miyo walerno e yo machal kama. E twak mare kod jofwamb weche karo ma Bomas, komishona mar IBC Profesa Abdi Guliye olero ni jopiny koro dhi yudo thuolo mar ng'iyo nyingegi e rejista mar jogo ombulu kochakore odiechieng' ma kawuono. Register of voters has been pinned or is being pinned at prominent locations in all the polling stations, and this follows the closure of schools from today. This therefore means eligible voters are encouraged to check and ascertain their details. Chenro mag keyo gik yiero mabiro kaka masinde mag yango nyinge jogo ombulu e pacho kae bende dhi nyime. Preparation and dispatch of the KIMS kit for the general election is currently ongoing. Some of the KIMS kits have already arrived in the counties. The remaining ones are being dispatched in the course of this week before end of the week. Kaoloso e kindeno, komishona mar IBC Justice Nyang'aya olero ni mana jogo ombulu ma nyingegi ni register ema biro yudo thuolo mar goyo ombulu chieng' tich ariyo juma manyien. An opportunity had been given to them during the verification to correct those. If they did not do that, there's no way in which the commission will have known that their names are not in that register. So they will not vote. IBC bende oyango ni chenro mar yango nyinge jogo ombulu idhi tim kod masinde mag KIMS kit ma ok register mar book. Electronic voter identification is what will be used during the voting day, and it involves the use of an individual's unique biometric and or
alphanumeric details. Ikruok ne yiero mar juma manyien dhi chopo ong'ala mogik chieng' tich adek e kinde ma otese duto mag goyo ombulu dhi molo e pacho kae. En tielo mogik na ikruok ne yiero maduong' madhi timore tich ariyo mar juma manyien, kendo duolo matayo yiero e pacho kae IBC dhi chako bawo rejista mar jogo ombulu e kuonde luto ombulu duto 46,229 e pacho kae bang' piny owacho loro skunde mag primary kod sekondar odiochieng' ma kawuono. Chris Owino, Ramogi TV, Bomas of Kenya, Nairobi. Omedo dhi nyime nyako Ramogi. Migawo mar somo koro dwaro mondo tend sikunde okaw ting' mar neno ni jopuonjre duto ochopo pacho maber ne yweyo madundo ka ichiwo thuolo ne yiero. Duol mandiko jopuonj TSC bende dwaro ni jopuonj makonyo IBC e tayo yiero mithuolo matimo kamano e thuolo manitie. Simfros Okinda holo solipodno kendo miwago yo machalo kama. Bang' lando loro sikunde ma apoya nono e yor kojolo ne ikruok ne yiero, migawo mar somo ochwalo milome malero dwaro mar neno ni arita oket makare ne jopuonjre mar neno ni gichopo miechgi maonge ng'ikruok. E oteno jatend migawo mar somo manongire George Magoha dwaro mondo jopuonj madongo onyis jonyuol chieng' milore sikunde mondo gichan kaka gikawo jopuonjre gitero pacho. Bende jopuonj go kwa mondo we thuolo jopuonjre modak e sikunde e sama chon kapok ochopo saa 6 mar onyango kaka chik dwaro. Bende jipo gol mar neno ni jopuonjre manigi ng'ol ma opogore orangi arita margi. Duol mandiko jopuonje pacho kamano Teacher Service Commission to dwaro mondo tend sikunde oket ikruok makare ne yiero. E ote mare, duol no kwayo tend sikunde mondo we thuolo jopuonj mabiro konyo IBC e tayo yiero. Sikunde bibiro tigodo kaka kuonde luto ombulu bende koro kwa mondo we thuolo. Kata kamano, duol no kwayo jopuonj duto mondo dok e sikul kochopo tarik 11 dwe mar 8 higa ni, kata chieng' ma ibiro lande yawo sikunde. Ma kata ka jonyuol to pod manyo yore mag neno ni nyithindo chopo pacho maber. Thothgi yuago ohukgi kaluwore kod chochni malendo ma apoya nono okelo. Wan kaka joma tiyo bus park ne wase organize ni ok wanyal medo bei, to bei mwaketo matin manno nikech mafuta be beche ni malo, nyithindo pod ok nyal. Mamoko chuno ni wan wawegi mwadok e ofukuwa mondo mi nyathi otund kama winjo dhiye. Buses monka ge constant bei wuso siling wacha sing 3,300. Lakini ngini kaka basi kaka ena man bei ma constant makata ndalo marasi ndalo moko ras en siling 2,200 tayudo ka getigo en osepong ugari madhi Migori opong madhi Kindu opong madhi Mabeyo opong madhi Migori opong. Wanatupatia notice ya jana jioni ya kwamba watoto watoke. Watoto wanapotoka na economy imeharibika. Wana expect hawa wazazi wanatoa wapi pesa? Yiero koro duoko jopuonjre pacho. Jonyuol osebedo ka dang'ni kuom higni 2 sani kaluwore ni kalenda mar somo ne ochochi kaluwore koda midhusi mar corona. Jonyuol kwayo migawo mar somo ni kinde duto ka giketo chenro mag jopuonjre to mondo gidew pachgi. Simfros Okinda, Ramogi TV. Nyakora mga jong podo omedo menyo ni mago mag yiero ka wadhi nyaka county ma Homa Bay wang'iye ikruok moseketi kaka jopiny nene ikruok mabende giseketo kaluwore gi yiero maduong' ma higani. Wadwani wadhi nyaka kuom Alia Beach mondo mi watudre kode onyiso ni to e gwenge ma Homa Bay jotelo mag IBC wachango kata oseketo ikruok mare mar neno ni oganda ma Homa Bay obiro thuolo mar goyo ombulu kendo bende giyudo duoko e seche mowinjore e yiero ma dhi timore tich ariyo mar juma manyien. Alia Beach wantiere kuomi koro gie sani mondo inyise nyikwa Ramogi Ajwang' ni to gin okenge mage ma IBC bade ma Homa Bay oseketo, to gin dwaro mage ma jopiny oseketo mbele kata oseketo nyime mar neno ni gin bende gitimo gima chike ma pacho ka dwaro mar yiero jotelo makare kendo giyudo duoko makare kotende gi yiero no. Alia Beach nyiswa kaka weche mag ikruok ne yiero dhi nyime Homa Bay. But yiero kamana yudi makare ka ungi leader studio mara ma Nairobi managa kiwacho no ikruok dhi nyime tung Kenya mangima kendo County ma Homa Bay kodong chien kalore kod ikruok masani ko dhi nyime ka odong mana ndalo 6 kende to piny Kenya dhi yiero mibago tarik 9 dwe niendi. Homa Bay County kaindi bati wan kod jokwan jogo ombulu maromo 1,551 kod 71 maduto buruwuok oko tarik tich ariyo juma manyien mar go ombulu ka giyiero jotelo mopogore kochakore kom mar MCA nyaka e kom mar governor. Bende
tesende mag luto ombulu ma duol mar IBC ne osechapo ayanga oboke mag piny owacho e kaunti ma Homa Bay County wan kod tesende mag luto ombulu maromo 1,228 e wards 40 mantiere kuonde chung'ute buche 8 mantie kaunti ma Homa Bay County bati. Okinyi ma kawuono ayudo thuolo mar twak gi apisa kata returning officer mar kaunti ma Homa Bay County Frederick Kapopa mar ng'iyo ni to gin okenge mage ma IBC oseketo maneno ni chenro mar yiero dhi makare kaunti ma Homa Bay County mano koni nyaka sani gigo eko mibiro tigo e luto ombulu tarik 9 osedonje kaunti ma Homa Bay County kendo noketgi e warehouse mar IBC mantiere e boma ma Homa Bay County kendo sani gichako chenro mar tero gige luto ombulu gieki kuonde chung'ute buche 8 ma Homa Bay County koko ni chenro makamano biro rumo ayanga giko dira nindi mondo ka chop wuok tich to biro yudo ka gige luto ombulu te osechopo kuonde chung'ute buche 8 kendo wuok tich gibiro chako chenro mar tero gige luto ombulu go eko e tesende mag luto ombulu mondo jopiny oyud thuolo ma yiero jotelo ma gidwaro tarik 9 ma tich ariyo juma manyien. Bende Homa Bay County be ating'eyo ni wan kod chula mopogore ahinya to ka chungur bura ma Suba North ka achiel kod ka chungur bura ma Suba South ma bende nyaka keti okenge makare maneno ni kochopo chieng' yiero to gigo eko mag luto ombulu chopo e tesende mag luto ombulu sama owinjore maonge ng'ikruok moro amora e chula mantie Homa Bay County kaendi. IBC kokalo kuom returning officer e kaunti ma Homa Bay County Frederick Kapopa okoni giseyiko yidhi kata speedboat ma gibiro tiyo godo e tero gige luto ombulu e chula machalo chula Remba, chula Ringiti, Takawiri kachiel kod chula mamoko ma yudore ka chungur bura ma Suba South kachiel kod Suba North mondo ni chenro mar go ombulu bende obiro dhi makare chula go eko mana kaka kuonde mamoko e kaunti ma Homa Bay County. Bende okoni chenro matiego apisas go eko mabiro chung' ne yiero tich ariyo juma manyien bende sani gidhigo nyime kendo gidhi ka gitieko ka bende chenro mar neno ni ombulu biro goyo makare Homa Bay County gisetiyo kendo gijiwo jopiny mondo biwuok ka rombgi mar go ombulu ka giyiero jotelo ma gidwaro. Bende bati en ni chenro mar yiero garita kwe bende nyaka dhi e yo mowinjore maneno ni kogik chieng' mibiro go kura to jopiny obedo kod arita makare ma ok nyal ng'uko chenro mar go ombulu kata tamo gigo eko mag go ombulu chopo e tesende mag ombulu mopogore Homa Bay County. Ne aloso gi county commissioner ma Homa Bay ka ma bende en jakom mar arita kwe county Homa Bay mano Moses Lilan e yor simu nikech en Nairobi e yore mag burche mag dhigo nyime neno ni yore mag yiero dhi makare. Ne okoni kuom tesende mag luto ombulu maromo 1,228 mantie Homa Bay County kaendi tesend kata tesend mag luto ombulu gibiro kete apisas mag obila 2 kuom tesende mag luto ombulu mantie kaunti ma Homa Bay County. Bende okoni oko ma kuonde go eko mibiro go e ombulu bende gibiro neno ni arita kwe bedo makare maonge ng'ama nyalo chocho yore mag arita kwe e tesende te mag luto ombulu ma Homa Bay County. Okoni gin kod obila moromo ma gibiro tiyogo kamoting'o obila mag jela kaachiel kod obila mamoko ma gineno ni chenro mag yiero dhi makare bati. Nyaka sani endi onge incident kata onge tungni moro amora mosewuok e kaunti ma Homa Bay County. Waneno ka chenro mag manyo ombulu bende dhi makare kendo kwe osebedo ka waneno e kaunti ma Homa Bay County kendo geno nitie ni kochopo tarik 9 mano tich ariyo juma manyien to duol mar IBC biro bedo kod thuolo mar bago yiero mane oyanga kendo mani thuolo maonge tulo kata koko moro amora kaka osesingne jodak ma Homa Bay ka kod telo mar arita kwe kaachiel kod apisas go eko mar arita kwe masani koro neno ni Homa Bay County biro bedo makare chenro mag yiero bati. Kora Mugajwang mano kanyo ali abich kwa county ma Homa Bay bat neno ka abicho tuere yo makare kendo mano nyisi ni kata mana chenro mar miyowa report bendo sekete yo makare. Iwacho ni otuere e studio ka to tuere nyaka kor gwenge nyakwa Ramogi. Mane momiyo wanyisi ni wan Ramogi TV waikore mar koloni konde duto mag piny Kenya gigo matimore kotenre gi weche mag ikruok ne yiero ma tarik 9 dwe mar 8 mano juma manyien. Kwa dhimbe nyakwa Mugajwang wayudo ka ni nonro yango ni ng'welaro kom ten piny Kenya podi e tek mokalo ka odong' mana juma achiel to ibago yiero ma pacho ka. Kembe mag nonro moriwo Ipsos koda Tifa ogolo duoko margi mag nonro matinende mabendo yango ni Raila Odinga pod ni nyime kirango huma mare. Nonro go gol ka odong' mana ndalo achiel to chik chungo chenro duto mag chiwo lipode makamago e wi yiero maduong'. Jafwambo marwa Walter Nyambaga nogo tach odiochieng' ma kawuono e ng'iyo kendo kingo matindo weche mag nonro mag riwruoge kata nonro mag riwruoge matimo nonro kendo koro losonwa lipot e yo machalo kama.
Ka odong' ndalo manok to oganda dhi e debe kambi mag paro mag ombulu mokelo kanyakla Ipsos, Infotrack kind mamoko riwore kod sa kendo yango ni jalar Comten piny Kenya kod otiko mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga mani nyime kod mbi malach kendo inyalo yiere lemo mar jatend piny Kenya ka obagi yiero sani. Nondo mar Ipso yango ni Raila Odinga mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mbi mare ni malo gata malo 47 ka iluwe kod ogai mar UDA William Ruto mar Kenya Kwanza man kod atamalo 41 to George Wajakoya mar Roots Party ni kod atamalo 2.9 ka jatend Agano Party David Mwaure luoge kod atamalo 0.2 kamaromo atamalo 9 pok ong'ado wach jal ma ginyalo yiero. Ipsos yango ni gitimo nonro kind tarik 23 kod tarik 26 dwe mar abiriyo higani to kod tarik 27 nyaka tarik 30 bang' twak mar dayo dho jolar Comten piny Kenya kwan ji mane odadho ginyalo romo 6,105. We used face-to-face interviews at households, not street intercepts, not market or mall intercepts, but at household level, applying all the rules of sampling, the Kish grid, and ascertaining respondents who need to be interviewed at the household level. Nondo mar Ipsos oyango ni William Ruto kod Raila Odinga chalo ni dhia modhi nyandwat mar hoho mar okak ka giluwore kind atamalo 43 kod 42. Alwora mar nam Lolwe Modingo osebedo ka yude ombulu mathoth oyangore ni ogai mar Azimio otele kod atamalo 78 ka Ruto ne oyudo atamalo 12. E gwenge mag Masawa mar Kenya, William Ruto ni kod uma mar atamalo 78 ka Raila oywa chien kod atamalo 12. Kata kamano, Raila pod ni kod uma mare motegno Nairobi ni mar isere lwedo atamalo 60 mar jogo ombulu e kinde mar Ruto to isiro kod atamalo 32. Nono motim kod Infotrack kind tarik 1 nyaka tarik 2 dweni mane okawe pacho ganda mar 6,000 oketo jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga nyime kod atamalo 49 ka William Ruto mar UDA luwe kod atamalo 42 ma ochiwo fuok mar atamalo 7 duto ka ji mar atamalo 6 pok ong'ado wach. Pogore gi Ipsos kambi mar Tifa bende ogolo nondo margi maketo Raila nyime gi uma mar atamalo 52 counties ma Nairobi ka iluwe kod William Ruto mayudo ser lwedo mar atamalo 34 Nairobi. George Wajakoya isiro gi atamalo 5 ka David Mwaure to ni kod atamalo 1. Tifa bende lero ni jogo ombulu e kaunti ma Kajiado thothgi siro Raila Odinga kod atamalo 47 ka iluwe kod Ruto man kod atamalo 39. Kambi mar Tifa yango ni nondo margi keto Raila Odinga mbele kaunti ma Nairobi kod Kajiado kaka giluore. Tifa yango ni gitimo nonro margi kind tarik 27 kaachiel kod tarik 28 dwe mokalo kane gidayo dho ji maromo 527. Odong' mana ndalo machuok kendo to jo Kenya riedo mar luto. Koro mga jongwa timo mos kuom ng'ikruok no mar masinde magi molos gi lwet dhano. Kata kamano wadhi nyaka e dho wadh nam chumbi bati. Ka wadhi e dho wadh nam chumbi ne jogo manie sekta mar limbe ma kadho wadh nam chumbi. Koni kopogore kod higni mokalo mag yiero. Wang'ni gintiere kod geno ni kwan welo matimo limbe Mombasa biro bedo malo. Magi koni en kaluwore gi kwe kaachiel kod arita magi neno ko jiwo Mombasa mokalo kopogore gi thuolo mokalo mar yiero matungni mag siasa no osechako nyiedhore e seche ma kamagi. To kaka jafwambo marwa ma Mombasa George Aoko lero no moko kuom jogo matiyo e tend geche jowuoth koni ok gimor gi kwan dhano masani koro ng'ado gari kadhi dala. Gino magi koni omiyo gimedo nengo mag wuoth. Dho wath ma Mombasa kae chenro mag ohala na jogo maloko mwandu mopogore ne welo matimo limbe Mombasa dhi makare. En gino ma bende koro duogo chuny jogo manie sekta mar limbe kadho wadh nam chumbi to chutho ne mar wang'ni welo matimo limbe Mombasa chuny gi ng'ich kata obedo ni odong' mana ndalo manok kende to itimo yiero. Kwamba kama wadau wa utalii tunaenzi na tunashukuru kwamba kumekuwa na utulivu mzuri na hasa hapa eneo la Mombasa. Ikumbuka kwamba miaka iliyotangulia na chaguzi ambazo zimepita hiki kimekuwa kitovu cha vurugu na fujo hasa inapowiana na shughuli hizi za uchaguzi. Lakini mwaka huu imekuwa tofauti. Ikwae makoni sani gin kod kwan atamalo 60 mag welo matimo limbe utende mopogore kadho wadh nam chumbi lero ni gidhi nyime kod chenro mag neno ni onge gima kelo kihondko ne welo e kinde mag yiero. Kuna utulivu mzuri sana.
tumeweza kupendezwa na mikakati na matayarisho yote. Moko kuom jogo mabende yande tiye sekta mar limbe medo mana jiwo welo mawuok e pacho ka achiel kod mago manie pinje maoko mondo mi joyuor kar rombgi ni mar thothgi ne olalo thuolo mag tije kaluwore gi wach tuo corona. Kwamba watalii waje. Mwanzo wakija watalii kwangu mimi ndio faida. Kama sasa hivi watalii hawakuji, ndo hapa nina hustle napata 150. Etesend bas mamwembe tayari moko kuom jogo matiyo gache jowuoth koni ok gimor kata matin gi kwan maduong' mag jowuoth masani ng'ado gache kadhi Kaluo gino magikoni omiyo gimedo nengo wuoth. Gari madhi Kakamega en singa 4,200, gari madhi Busia 4,200, gari madhi Homabay singa 3,800, gari madhi Migori singa 3,800, nyaka madhi Kisii. Lakini ging'ado kamano geshe go pong kabisa. Monda manyi ticket ne joga na nekechoni ngobe nigidhi dala anago kura Likoni Timbwani kora no karo na renga dhegi kura lakini kechkoro nyithindo no loro gafla ema abiro monda manyi negi ticket gidhi dala gibedi after election mondo giduogi ema biro yudo kagara yudo kotemrena de garu pong. Weg gache mating'o jowuoth kone chakre tarik 5 dwe mar 8 nyaka tarik 7 gache oseng'adi mopong' te kata obedo ni nengo wuoth gi ng'awo malo. So wengi wale watakayoweza kumanejia 4,000 kwenda Kisumu ama Busia ama Kitale Eldoret. Sasa hiyo kidogo tunakata hii minimum ya watu kukimbia. Wengi wetu walikuwa wanajua nauli bei itakuwa ni ya kawaida, lakini kwa saizi unakuta bei imepanda zaidi mpaka wengine wetu hatuwezi kusafiri kwenda nyumbani. Angalau magari yamejaa, tunaongeza magari ili tupatie huduma yetu nzuri, watu wasafiri waende nyumbani salama. Esechegi makoro dong' mana ndalo auchiel kende to dhano timo yiero moko kuom jodak Mombasa koni ok gimor gi kwan maduong' mag dhano makoro dhi dala ka jogo manie sekta mag hotels to koni gimor ni thoth welo pod nitiere e utendego. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Ramogi wamedo dhi nyime ka owuok e gwenge makadho nam chumbi mabende jafombo marwa George Aoko miyo ler kotenore gi weche mag jolimbe kono. Koro wadhi ane dho wath machielo ma Kisumu kocha. Kamoro jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta onyiso oganda ma Kaluo kod jotelo makono mondo biona ne giluto ombulu karombgi yiero ma juma manyien. Magi ne owacho e limbe mare kaunti ma Kisumu kama ne osedho e dongruoge mopogore opogore e gwenge makono. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth e wachno. Limbe mare mar ndalo ariyono nochakore odiochieng' manyoro kod sidho ayanga ulalo mar gacho kolo ma Oruba e sub county ma Muhoroni kod tesen gacho kolo ma Kikomi. Kano loso gi jopiny makono mane rite gi liyo, Uhuru no wacho ni gacho kolo no biro kelo fuong'ruok ne oganda go kendo duoko piny midhiero mar nengo mamalo magisebedo ka gikalo e yore gi mag wuoth. Wale wengine waendelee, wakushuka Mombasa ashuke. Si namna hiyo? Na hiyo itarudisha chini gharama ile watu wengi walikuwa wanatumia kusafiri, aidha kurudi makazi upande hiyo ama kurudi nyumbani. Jatend piny bende no kawo thuolo no mar goyo debe ne ogai mar Azimio One Kenya Raila Odinga. Ni nani? Nataka kuona kwa mikono ni wangapi wanakubaliana na mimi. Tukubaliane siku hiyo ikifika. Hakuna wa kuongea na mwingine mbele ya kuonesha kidole tuone yako na nini. Tuone yako na nini. Rangi ndio itakuwa ishara ya kusema wewe ni mtu yetu, tuendelee. Mtajitokeza mapema. Saa 6 ikifika muwe mumemaliza. Tumekubaliana. Uhuru omedo jiwo jodak ma Kaluo mondo bi wuogoko karombgi olutombulu tarik 9 juma manyien ma ok ni gisiko giwacho gi dhogi to ok giket e tim. Lakini kuna shida. Na unajua shida ni nini? Shida ni ya kwamba mnakubali ya kwamba njia ya kesho ni si ndio? Lakini shida ni ya kwamba mnasema na mdomo, lakini siku ya kura nyinyi hamwezi kujitokeza, mtalala. Alafu kesho muanze kulalamika.
Uhuru oseo jogo masani kwede kendo lero ni gigoyo siasa makidek pogo oganda jo Kenya. Kuna njia mbili mtu anaweza kutembea. Njia moja ni ya kuwagonganisha wa Kenya, ya kulete fitina, ya kulete mambo ya matusi. Otieko limbe mare e kaunti ma Kisumu odiochieng' makawuono kod sidho ayanga meli mar MV Uhuru 2 e dho wath ma Kisumu. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Wadhi nyime kamoro ni kweth mar Azimio la Umoja One Kenya kotel gi Raila Odinga gi jalupne Martha Karua koro kwayo johera magi mondo bi one ni wuok oko mar neno ne giluto mbulu karomgi juma manyien. Odinga gi lange manotero kisera margi e kaunti ma Kisii wacho ni loch margi biro luwore gi kaka oganda biro goyo kura mar kelo lokruok ne piny Kenya. Jafwambo marwa Eric Owenga nigi ler mar wach. Kaunti ma Kisii norwako Azimio ndalo auchiel kende motelo ne yiero. Alap Magusi norwako Odinga gi joge mar lombo jopiny makae e tielo margi mogik e kaunti ni. Odinga gi Karua noywayo johera magi mondo kaw ombulu ma juma manyien gi pek mokalo. Vijana na akina mama, mimi nataka ikifika tarehe Jumatatu usiku siku vijana kuna kulala. Hakuna kufanya nini? Nataka vijana wanakesha nje. Kikipambauka namna hii mnarauka mnapeleka enda kule kwa kituo kupiga kura. Tunaomba kura zenu kwa unyenyekevu na tunamwambia kura ni wewe unajipigia. Kweth mar Azimio nokono jopiny ni gin kada dieri e chuoko sirikal ma onge kiawa kata matin. Tumekuja hapa kuzindua hapa chapter ya inaitwa Rauka Firimbi Movement. Kura hata moja sibaki nyumbani, tumeelewana hapo? Kweth mar Kenya Kwanza motele giruto sechego noyudo seyo mokalo ka Odinga gi lange noywayo wacho ni yiero margi biro keto Kenya kuma diny mokalo. Tunataka baba ashinde na kishindo, ashinde Ruto. Mimi nimeona kwa mahesabu yangu tutaangusha Ruto na milioni kama 3 hivi. Mimi nataka tutoke wote siku hiyo tupige kura. Wale wagonjwa, wale wamezeeka, wazee, madada. Next week wanakupatia kura 100%. Ticha dek Odinga gi kweth mare biro tero kisera magi e kaunti ma Kakamega mar ywayo oganda jomilembe e okapu margi. Baba, nataka nikuuliza tafadhali. Mimi ndio nitakuwa gavana wako hapa. Nitakuruhusu uchukue mtu mmoja umweke katika serikali kuu. Na huyo ni Fred Matiang'i. Kwanza mimi nataka kutoa shukrani kwa wazee wa Bagusi kwa hiyo heshima ambayo wamenifanya siku ya leo kwa kunitawaza kama mmoja wa wazee ya Bagusi. Marakoda koni koth no medo borre e kaunti ma Kisii. Odinga noni ana kod campaigns mage e kaunti ni kwa jopiny mondo chung kode kaka chung kode e yiero mokalo mano ni okawo telo tarik 9 dweni. Eric Owenga, Ramogi TV, Kisii County. Nyako Ramogi siasa otuyo lwasi mar piny Kenya. Jalar kom tend piny Kenya gotiko mar UDA William Ruto ne otelo ne kweth mar Kenya Kwanza e kisera mar Ombulu e kaunti ma Nyeri kojiwo jodak makono mondo bi owuog oko mar neno ni gigoyo mbulu e odiechieng' yiero. Ruto manoten gi jotelo mamoko ma Kenya Kwanza wuok masawa mar piny Kenya okwayo jopiny mondo onyak kwe motelo e kinde kata bang' yiero ma juma manyien. Ka bende ojiwo jatend piny mondo mi obi ochiw telo ne jal ma jopiny biro yiero. Kakoro odong' matin ne juma achiel to oganda jo Kenya dhi e debe. Kweth mar Kenya Kwanza notero limbe gi mar kisera mar Ombulu e kaunti ma Nyeri ka dwaro margi en lombo jodak makono mondo bi opargi odiechieng' mar yiero. E twak margi gi jopiny ma Nyeri, jalar kom jatend piny gotiko mar UDA William Ruto ochamo nyadhi konyiso jopiny chir ma en go ni gibiro yudo loch e yiero mabiro kendo jiwogi ni kik giyie mondo weche mag siasa opoggi. Tarehe 9 mwezi wa 5 mwezi wa 8 wa Kenya wameamua rais na viongozi wa taifa letu la Kenya tayari. So mimi nataka niwaombe
Mimi naomba kwa heshima Wakenya wote mahali popote walipo wakubali tuwe na uchaguzi wa huru, haki na amani. Musikubali kuchochewa na mtu yeyote. Ruto mabende noten gi jotelo mamoko mag Kenya Kwanza mawuok masawa mar piny Kenya onyiso jatend piny Uhuru Kenyatta mondo bi ochiw ma jo Kenya biro miyo loch e yiero madwe mar 8. Rais amesema sasa ako tayari kuhandover kwa yule mwananchi wa Kenya watachagua. Bas hapo tuko sawa kabisa bwana rais. Ama namna gani? Zamani walikuwa wanatuambia ati utachaguliwa na deep state, sijui na system. Saa hii wamekubali ni raia wataamua. Si namna hiyo? Tuko pamoja? Jana tena rais amesema yule mtu ambaye hatachaguliwa waende nyumbani na yeye. Kato bedo ni piny owacho yande nosegolo chik mondo mi duok nengo mar mogo piny. Jaod bura makiaru Ndindi Nyoro mabende noteno Ruto e limbe mare onyiso piny owacho mondo mi one ni jopiny oyudo fuongruok e weche mag mogo. Koko ni nyaka sani onge mogo manengo ne yot e kor gwenge makono. Munauga ya 100. Mimi ningetaka niulize rais wetu kwa heshima sana. Ile uga ulitangaza ya shilingi 100 bado haijafikia hawa wa Kenya. Nakakano wacho ka jalup jatend piny William Ruto ogor tache gwenge mag masawa. Raila Amolo Odinga ne ntiere Kisii. Nyiso ni gimodong' sani ni inja Kenya ikwai mondo mi idhi chop ratiro mari mar demokrasia. Kabeni nyaparo ni mago e tielo mogik ma gibedo kuondego en mondo mi gichak giduok kanyo bro kawo kinde bati. Nyalo mana timore ni koponi achiel kuom goyier onyalo mana duogo mar goyo erokamano kuom yiero mare. Wadhi mbele nyakora Mugajong wang'e mag motendre kod arita kwe kama ji 8 osemake kitudo gi ketho mag keyo weche makelo luoro ne jopiny e gwenge mag Hoho mar Okak ni yiero mawang'ni nyalo kelo tulo kono. Obila yango ni ji ma omak go riwo koda ka jopuonjre moko mag mbalariany ma Moi. Kaka Walter Nyambaga lero ni arita imedo jiwe gwenge duto maneno ni mar arita ok obedo gi ng'ikruok e kindego mag yiero. Ka olose kaunti ma Nakuru, jatend bad migawo mar arita kwe Dr. Fred Matiang'i ne ochopo e telo ya pedha mane geto chiwo duoko mar dhi acheje makelo luore kind jodak ma Hoho mar Okak. Matiang'i oyango ni kuku mar tend arita ma pacho ka osepuodho mar mondo miti kod lony manyasani koriwo koda ka pichni mag wang' dede kod masinde mamoko e gamo weche motenre gi luoro mag arita e gwenge mag Molo, Kerusoi, Eldoret kod mamoko e pacho ka e kinde ma yiero kayo. I need to confirm to the residents of Rift Valley that the National Security Council has ordered additional security resources for this region. We are placing more personnel on the ground here in Molo, in Kuresoi, in Eldoret, in Uasin Gishu, and we are going to increase our surveillance and patrol along, the borders of this region and the neighboring regions. Oyango ni obilo seseto kwethro were moko makoro ni lwetgi kaka gina chije mitudo kod keyo tese mag ote makelo luore kind jodak mag gwengego. We have teams on the ground that have been working here for a long time. We are collecting intelligence in real time. That's why we were able to very quickly arrest 8 suspects in connection with the circulation of the leaflets. E chak jumane, jo Kenya ni ochiwo kod ote moko mane okore mbui ka gikuong'o godo obwok mane bwogo ngima jodak mayudore Hoho mar Okak manene ndeka gima nyalo bedo tulo mitudo kod siasa. Matiang'i wacho ni gichoko neno moromo mar kawo okang' ne joma miyo jopiny luoro ni lweny nyalo biro muoch e kinde yiero. From some of the utterances that are being made around, that it's going to be almost impossible to avoid prosecution on some of the claims that are being made by political leaders. We will be ready as a security sector to provide evidence to sustain prosecution for crimes that are being conducted. Matiang'i manioten kod kamisona mar gwenge mag Hoho mar Okak Peter Mwanzo kod apisas mag arita kwe okoni jodak mondo kik bed kod luoro mora mora ni mar yiero biro bedo mar kwe nikech obila osekuor kendo arita ojiw motegno. And so wananchi should be calm and confident that we will go ahead with the elections without a problem. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kwa Mugajong en dakika 40 bang' sa 3 mar otieno kamano iniyudo kete mana ka Ramogi TV kabende batieno ka oganda golo pachgi mopogore opogore. Aneno kanyo ka Ameri Nyar Mwalimu wacho kanyo ni wakwayo jogo magoyo kura e buore kako taonde madongo ni kik gidhi gi ombuchgi e gweng' ma ok giluto.
Mano en ote makare nyakora Ramogi ni jalo manong'ado ombulu kama winjo bed ni goyene ni bedo kanyo kende goyene nikech chieng' mane ng'ado ombulu ning'e maber ni kanye winjo bed ni goyo ombulu. Jicho mchanganyi bende penja wake ano penja mondo aduoke kosa en pache penja ni bende en gima kare ka jatelo mani geno loko ni paro samise yiere. Jotelo gi ung'ego gi kitgi gibiro kuom thuolo mokwongo minyalo somo ng'ato ing'e mano nyiso ni samoro iniwuon itimo yiero marach. Nano kanyo ka Wikiz wacho kanyo ni entiere kae ka oya gweng' miluongo ni Kumbatha ka injinia Lazaro Kanyambok wacho ni jomoko dhi pacho kod kura. An mano e gima chanda. Kata kamano walandoru kwe kende ber budho to mana gima chande no bati thoth oganda neno ka geche osepong'. Thoth gi ang'ene kurt chigni Mombasa kanyo to giwuok gidhi dala. Koponi ni ng'ado mar ringo dhi dala mondo kuchi onindi Nyasaye bende oseneni omiyo geche opong'. Koro samoro kata kaka inyalo dhi dala bende koro ngeno ka Otis Nyakwar Nyawade wacho ni Lydia gi George Bati aneno maler Sindo Mwalo ayie kod rais kuom jiwo oganda Luo mondo migi wuog oko nikech kinde ka kinde gigo ombulu gi dhogi. Kaneno kanyo Evans Okoth wacho ni joluo kik nindi e udi chiengo kura akwayo gi muolo makende. Rabala wacho ni entiere yo makare ka gin gi min gi moni Karabala gima owuoro ni yiero osemana chopo. Nyakora Ramogi kaka owuoro ni yiero chopo no en ting' mari mar dhi e yiero kendo yiero jatelo midwaro. Ka oyueyo ka waduog wan gi mathoth ahinya weche wa manyien mag Oimore kik idhi mabor. Historia ya siasa za taifa la Kenya haziwezi kukamilika bila ya kutajwa kwa jina la kiongozi huyu jasiri, mzalendo, muadilifu na muaminifu Raila Amolo Odinga. People of Kenya have said that they want to see change. Ni wakati wa mwamko mpya, wakati wa Kenya kuwafikia azimio la kuwa na pesa mfukoni, wakati wa kupata baba care, kupata kazi kwa wote, uchumi kwa kina mama, kupata elimu ya bure hadi chuo kikuu, na ni wakati wa kufukuza njaa kwa kuimarisha uzalishaji chakula, upatikanaji wa maji na ajira kwa vijana. We are going not only to assemble but also to manufacture primary products here. We are going to manufacture electronic products here. Haya yote yanawezekana naye Raila Amolo Odinga, kiongozi mwenye azma, msimamo wa kuunganisha Kenya pamoja. Kwa hakika inawezekana. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana. Lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So, ngoja kiasi. Yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Kisumu kaka unyalo paro kane wakao loch 2017 ne wayudo ka Kisumu ne rach kabisa, dongruok duto ne ochung', ne watiyo matek kendo wasetimo kaka ne wasingoni, waseloso yore, pi maler wasekeyo e kor gwenge atamalo 75, taka makachok wasegolo duto te, kuonde thieth mang'eny oseger kendo konyo jopiny, wasebero sekta mar somb nyithindo chakre ECD kama wasendiko jopuonje maromo 665 e yo maongirore kata permanent and pensionable, scholarships kod bursaries ne nyithindwa mariek wasechiwo $609 e bwo higni 5 kende. Tich pod ng'eny kendo en mana Profesa Peter Anyang' Nyong'o ema nyalo tiye. Akwayi mondo igo ombuchi ne Profesa Peter Anyang' Nyong'o kaka governor kod Raila Amolo Odinga kaka president kod lange duto te tarik 9 dwe mar 8. Wasetimo wadok tim. Best memories is to win, obviously, and to enjoy. Yes, I can dance.
Tennis is not easy. If you watch me play, it looks easy, but it's not. It's a lot of hard work, a lot of sweat. 10 years from now, I see myself playing the big stages in the Grand Slams and winning titles. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Fan True huwa anapenda timu na roho yake yote. Fan True atafind njia za kuwatch game hata iwe nini. Fan True atafanya kitu chochote kuonyesha devotion kwa timu yake. Kuwa Fan True ni kusupport timu yako kwa udi na uvumba. Liwe liwalo, juu kama una doubt timu yako, we si Fan True. Mimi ni shabiki. Je, wewe? Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. What does inawezekana mean to you? Inawezekana inamaanisha elimu ya bure kwa watoto wetu. Kwangu inamaanisha matibabu ya bure kwa kila mtu. Inawezekana to me means 6,000 Kenya shillings to poverty-stricken families. Inamaanisha kupunguza kupanda kwa bei za bidhaa. Inawezekana means a corruption-free Kenya. Inawezekana inamaanisha job creation kwa sisi mayouths. Support ya biashara kubwa na ndogo. Ufufuo wa uchumi. On the 9th of August, let's all come out, vote Azimio, vote Baba na Martha, and see our country conquer all the challenges we are facing. With Baba na Martha, inawezekana. George Juma, Kani Migori, Ma, Ramogi TV. Ni mimi na wewe pamoja tuungane. One nation, one people. Hamjambo wa Kenya, jina langu ni Vanessa Gwandaru. Ukitaka wimbo huu kama sikiza chini yako, bonyeza *811 *344#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. What makes a woman? Is it her character that emanates from her voice on real issues? Is it her fight for change? Her persona? Her pursuit for greatness? This country has had its fair share of great women. And now, we have a chance to place one of our own, Mother Karua, tested, qualified, and ready at the very apex of leadership. My name is Sabina Chege, and on 9th August 2022, let's vote for women. Let's vote for Kenya. Vote Azimio la Umoja. Form ni Baba na Mama. Inawezekana. Machini kendo nyako Ramogi omedo dhi nyime gi weche wa manyien. Kabende omedo menyo ni mago mag siasa wa dhi nyake kaunti ma Migori kama gavana Migori Okoth bado koro wuoko kayanga ka okwa jodak mondo mi oriw min ode Helen Odie omiye ombulu e yiero mabiro. Obado ma kayo e otend kaunti tok bedo gavana ma Migori kuom higni 10
Owacho ni rem mar min ode nyalo kelo ni wich kuot e piem mar siasa ma higani. Omedo ni min ode Helen Odi malaro kom od bura ma Migori ka ochung' kar kende ema biro chopo lek mag mine kod ojende kaunti ma Migori. Ne oloso e kinde mano yango chenro matayo tije nyamrerwa e kaunti no ma Migori. Na mtu ambaye amenituma alinisaidia sana, alikuwa mtu wangu wa mkono. Sasa tulikubaliana na yeye, mimi pia nitakuwa mtu wake wa mkono. So my wife is also in the race. Akipewa hiyo nafasi, hiyo kazi anaweza fanya sawa sawa. The lady strongly believes that as part and parcel of my team, you are now like my family, isn't it? So msaidie yeye asianguke hii kura. Akianguka atapata aibu kubwa sana. Hiyo kiti kimoja ndio nimewaomba. Ile nyingine nimesema ni coordinator. Kama wengine watakuwa wanaenda Canaan, waende tu. Canaan watu hawezi enda watu wote. Wachache tu ndio waende, wengine wabaki pande hii. Tuone kama wamefika salama, isn't it? Ramogi mano kanyo kaunti ya Migori wadhi nyaka Siaya Bati. Kawachopo Siaya nyako Ramogi, jodolo ma Siaya medo kwayo ganda mondo bi owuog oko kendo lut ombulu e yor kwe. Bende gijiwo jochung' ma ibiro yangi kaka joloch e yiero maduong' mondo bi oti kanyakla kod mago ma olo e yiero no mar chopo kare dongruok ne jopiny. Jodolo ni oloso tok kane gibago alam makende ahinya mane gitimo ne josiasa mag ODM. Mene gisiro James Orengo malaro kom tend governor kod otiko mar ODM ma kod nyawadgi Oburo gi Ngama mageno kom senator e kaunti no ma Siaya. Wan kaka jodolo wadwaro ni yiero bed mar kwe, nikech telo idhi kaw gi ng'at achiel kende. Kata Siaya ng'eno Orengo dhi kawo, to kosekawe jok modongo duto odhi mana tiyogo kamoro adi, kamoro achiel. Koro miyo ok wadwaher mondo remo chwer, ok dwaher mondo chiemro ng'ato dong'ie, nikech siasa twagombo ni waduto wayie ni jal ma Nyasaye oseyiero no wabiro tiyo kode kamoro achiel. Nyasaye ma yiero jotelo kendo wuoth mosebedo nyaka kama koro chopo ni tarik 10, Nyasaye biro konyowa mondo mwaluoro wuodwa Raila president maro mar 5 mondo bedie, ok en dwach dhano te dwach Nyasaye. Nyako Ramogi kowuok Siaya koro ni to Lydia tero nyaka gwenge mag Turkana. Komoro ni jodak e gweng' ma Naipeito e alwora ma Kapedo kaunti ma Turkana no bago ng'anyo ka gikwedo mokalo monj manyocha ji 7 owito ngimagi. Giseo jatend migawo mar arita Dr. Fred Matiang'i kuom rem chopo kar masirano kendo medo ni apisas mag arita ok dwa twak kodgi. Ka otelnegi kod moko kuom jotelo e alworano, jodak dwaro ni Matiang'i omigi duoko e wi arita margi motelne yiero ma juma manyien. Mine 3 gi nyithindo 4 ne onegi Jumapil mokalo kane jonjore moko otiam mach ma bende ne owang'o udi e gwenge mag Naipeito. Your Excellency President Uhuru Kenyatta, the same Kapedo hapo ndio askari wako waliuawa siku ile, ukalia kwa uchungu. Hii ya wamama wamechomwa kama mbusi, ninyi baada hamjaongea. Hakuna ndege ya serikali imelanda hapo kwa scene of crime mpaka saa hizi. Mnaongoja nini? Isa ng'ambo okoeni sisi. Red Cross okoeni sisi. Uhuru Kenyatta, hata leo ofisi ya serikali wamejua sisi tunakuja kilio, badala walie na sisi wamefunga maofisi. Kwa Ramogi mwadhi nyake kaunti ma Homa Bay. Riwruok makedo ne ratiro mag nurses bade mar kaunti ma Homa Bay, Kenya National Union of Nurses, dwaro ni piny owacho mar kaunti no ondiki yo maongirore nurses maromo 136 ma osebedo katiyo e yor orak kuom higni 3 sani. Tenderruok makedo ne ratiro mag nurses e kaunti no koni jowetegi no ondiki e yor orak higa mar 2019 to nyaka sani pok omigi barupe ma ketogi tich e yo maongirore. Ka orak margi to rumo ayanga tich ang'wen mar juma ne giloso e boma ma Homa Bay, kama bende ne gikwaye sirkand kaunti no mondo mi oyie ochulgi osachgi mar dwe mar 7 kapok ochopo wuok tich mar juma manyien. Nwawinjore gi employer marwa ni
tarik 8 dwe ka dwe mar dwe mabiro ochula mshahara. Omiyo wakonogi ni tarik 8 korom wabiro bedo wuok tich mondo gine ni jotich te ochul mshahara gi mar dwe mar 7. Awagombo ng'eyo chung' mar county kuom nurses manondiki e contract e higa mar 2019. Kech wang'eyo ni contract mar girumo tarik 4 dwe mar 8 ma will be on Thursday. Awagombo ng'eyo chung' margi mondo kik jowagi bed gi chuny madang'ni kon gi kon ka giparo ni samoro tijgi nyalo rumo. Ramogi koro wadonje weche motenre go hala. Jatend piny Uhuru Kenyatta orwako chako tich ayanga mara meli ma Kisumu Shipyard kowacho ni odhi nyuolo tije kendo jiwo hala ne rowere kod jo Kenya mamoko mathoth e gwenge makono. Jalieta miyo wa ripoti wachno. Mag bero dho wath ma Kisumu osebedo kadhi nyime kachiel kuom mago ma sirkand Uhuru Kenyatta osebedo kachwalo en undo meli mag chwalo mwandu. Sirkal yango ni yaw ayanga kar loso meli mar Kisumu Shipyards oyaw thuolo mar ohala kod wuoth e nam lolwe e kind piny Kenya kod pinje mamoko matiyo kod nam lolwe. Flotation and subsequent commissioning of MV Uhuru 2 will have an immediate impact of increasing the volume of petroleum product being transported to Uganda from Kisumu, while at the same time generating more revenue for the government and creating jobs for our youth. Jatend piny Uhuru Kenyatta omedo ni yaw ayanga Kisumu Shipyard kod chako tich meli mar MV Uhuru 2 en chenro madhi jiwo loso mwandu ma pachoka komedo jiwo mondo omed chenro mag loso mwandu mawuok pachoka kaka kambi mar loso lewni mar Dada Export Processing Zone e county ma Kisumu. She has just started her facility less than a month. She now has 150 employees. From 3, 150 people. And her target is by December, she will be an employer of 3,000 people. We've had over 2,000 Kenyans being employed here in this shipyard, and we foresee this growth going ahead as we get more projects. Kartedho meli mar Kisumu Shipyard ma en mar ariyo pachoka tok mar Mombasa othedho meli mokwongo ringo e nam lolwe e higni 118 mano MV Uhuru 2 e matinne higa achiel ka bende idhi ti kod kar loso melino kod migepe mopogore pachoka kod kembe e bero masindegi mag pi. Kisumu Shipyard will help unlock business and economic opportunities within this region through cost-effective construction of ships and boats and keeping maritime vessels in sound operational state through timely servicing. Ejiwo ohala e kind piny Kenya kod Uganda meli mar MV Uhuru 2 dhi medo tero mauta e piny Uganda ka bende dhi medo yuto ne piny Kenya. There will be improved transport within the Lake Basin region, enhanced fishing activities within the lake, as well as fostering of closer ties with the East African communities. Jatend piny omedo ni rowere ma pachoka oseyudo lony mathoth kokale loso meli mar MV Uhuru 2 gino mamiyo weg tije larogi. This shipyard will eventually be employing thousands of young men and women who will be skilled, and you guys are damn and I. Miachiel kaka yot leronwa gino koro nitie ni onge gima biro geng'o